achiel kachiel chenro mari mar kuku mar wacho tieno makawuono ni wendo na en nyadendi Eunice Atieno wuok oko mondo mimany komnieri mar bedo member mar County Assembly ma Market Milimani kama sani omakod migosi Seth Kanga aka Adui Nyang. Penjo maduong' ahinya bende dhi nyalo mar mondo mi ogole oko koso kodhi nyalo mago duto te kachiel koda ka gi jok mantie kod chwech mar ng'ol to koda ka gi weche gi mag yiero ndikruok mar ombulu to kod moko mathoth. Nyinga en Haron Otieno machiegni mondo mi wachak watime kendo kaka pok watime nyaka nene nikech mairi en 2022. Mheshimiwa idhe nade? Adhi maber. Happy New Year mokwongo. Happy New Year wojo. Machiegni tipo mar Lolwe TV pok ni biro kairi nyaka nene. Yes. Nyingi? Nyinga Eunice Atieno. Eunice, wachake gik ma pachi eto gima notimore machiegni kar kaidi nwaneno kod weche ma kawuoniri ne migosi William Ruto ntiere kod Mudavadi wenge mag Nakuru to ma biro mana tok kancha ne osingnu earthquake mane obwok. In fact tuchako bedo kod gi challenges e National Assembly wuok kata mana siro ma Mudavadi siro godo migosi William Ruto obwogo kaka jo ODM koso. Okay, erokamano. Kawuoyo about wach mar siasa. Mano ok obwogowa. The reason momiyo ok obwogowa nikech an kaka member mar ODM wan ga gi standwa and ka relate gi disability iyudo ni most of the people bedo nominated kata mondo represent persons with disability bedo ga nominated with ODM, specifically disability. Manyiso ni party wa ogeno kendo deo sana jogo manigi disability. And that is why ineno e devolution ni ne bedo captured maber e constitution. To mano gima ODM osebedo ka implement makata currently we have gimiluongo ni ODM Disability League. More feature so well issues mar politics. Kirango issue mar Mudavadi to gi Honorable Ruto mano ratiro margi. But kichaki range matut tiyudo ni karange in terms of disability. Yes. One of us miluongo ni Godliver was nominated ODM as a senator. Mheshimiwa akene ani mawinjo ni wakiko gik moko matin. Adwa biro weche mag ng'at mantiere kod ng'ol to kod siasa to sani eri kaka ODM gada jaera mar ODM bineno ka wuok mar Mudavadi obwogo chunyu earthquake ogoyo umbedu yiengni koso. In terms of statistics onge kama oyiengo wakata matin because one, yes, the coverage mar Western in relation to katakaka ngamose bedo katiyo part of Vega. Aneno gani in terms of groups kata mamit, it is usually half. So but mheshimiwa Moscow ngadi kilo so kata mana achini half wacho ni onge kamuhinyoru godo en to dhok mar jo siasa ni okuhinyoru koso adiri e ground manyiso ni kata mana House Business Commitment of Law no tamore masani bunge mondo michak dog bed kendo en gima kizo na tell further notice. Mheshimiwa numbers dongo gwenyo. Numbers okogwenyowa because currently we are on the ground and those are the things that we are trying to implement and they are workable. If you look at that statistic, dana moro kizungu kingio kwano yes kingio kwano tibro yudo ni initially yes Mudavadi is en mheshimiwa manosebedo korwa koni ahinya. Yes. And kawarange in terms of social. Ngimi gimori rango in terms of social kendi chaki range irange in terms of social kendi chaki range in terms of livelihood. Yes. You don't need, these are the things that we share mostly with the Western. And we've Western. Kabisa, yes. And we've really intermarried. So yokinyalo wacho ni manugi mabwogo wa nikech currently we still own them on the other side. So it is mano en manara tiro mar ng'ato mondo bede party ma entiere but one kaka jo ODM gima watimo maduong' ni to ere kaka wa upscale to another level so that mondo wayud gima wadwaro. Bende pod untiere koda gigeno ni pod unyalo medo dhi malo e Western Kenya. Tango mo nyaka utimo mondo mi dhi malo. An kaka ng'ama be ochung'e party mar ODM madwaro kome ODM
alobi gi networks wa mawango makata in terms of voter registration currently watemo ni mondo jok mantiere western mabe pod wantiere gi links margi parogi mawachoko ni to giwachango nikech kiyudo kipimo ni to giwachango tiyudo ka giwacho ni currently gineno ni they've lost it nikech most of the time wasebedo ka watimango ka wasirogi kata ko bedo ni gin the second largest tribe in terms of numbers but wasebedo ka wasirogi in terms of the economic factors gik mawa share kodgi. Yes. Utera e penjo moro ni to sani eri wache mag voter registration kone dhi ndikruok mar ombulu. Chalo nade mheshimiwa? Ineno ka dhano kwe ka ombulu makare koso kidogo ponte luoro. Watemo on the ground but still nitiere challenges. One of the challenges mane wa discover mane ma watemo address currently en mar jogo ma odak gi ng'ol to gi jonyuolgi nikech iyudo ka ng'ama mama entiere gi nyathi mantiere gi ng'ol to ng'ama wene kodhi kao ombulu no is a challenge. Koro mano is something ma watemo address gi community health worker especially at grassroots level. The other thing ma we also need to address kana wuotho nyoro tayudo ni jogo matiyo sana house helps tije mag tije mag udi to gi mantiere e gate sana godi chieng gimbe gionge that time mar de ka ombolo ma koro na dhie stage kachacha ma awuoyo gi jo IBC and koro wadwa timo mapping mondo gidhi door to door in that line kawasenyiso gini kae kacha gi kacha so that mondo konywa. The other thing in students currently nitiere a challenge at the school nyithindo motimo mantiere e school to gichopo 18 years. Yes. Onge kaka ginyalo wuok e school mondo gitim process mar ID. Koro mana this morning through that community ne onyisa some 2 schools that we also need to team up mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo konyo mondo giyud IDs within the shortest time possible. Ng'ato bro penjo nyadende Eunice ni to udwa chako modek ahinya kane wang'eyo ni ne ombulu ne dhi kawo to aneno ka tielo mokwongo chane bende ombulu no okawe yo maber ahinya. Ang'o miyo rito nyaka gino juma achiel oserumo wadong' juma ariyo kende kore ka uchako? Ok wachake modeko, yes. En mana ni tich mora mitiyo. To the more mitime, the more mi identify ni kae chandruok nitie. Koro chandruok no emitimo ang'owa, emi address. Kata kiluwo kineno maber to wach ka ombulu no en mana enhancement. Yani en gima imedo jiw. Koro ka wamedo time ka piny oru tineno ni nitie kacha, pod nitiere gimonego watim. But ok ni en gima koka wachako. Yes. En gima nosebedo ka dhi mbele. Makata ka wasetieko ka tibo yudo ni registration pod it is on kendo ema bro dhi mbele. En mana ni koro most of the people okong'eyo ganito jo IBC gi. Yes. Sani ka gitimo registration kende koso en ga gima dhi nyime. Koro en tijwa kako ganda. Yes. Mondo wanyis ji ni mae en ga continuous process. En mana ni koro kele ga yes. Machiegni. To mano be useka timo? An kaka ng'amo setiyo ne jogo man gi ng'ol for quite a long time Kisumu County and part of Vihiga. Mano en gimoro ma awachoga most of the time. Ma yudo ni kata ka wadhi e groups go tiyudo ka ng'ato en okonyal kawo ombulu nikech onge kako chopi. Koro ka in gi mia ni moro ti boost mondo timang'o mondo dhi okawo nikech an kaka ng'ama nigi disability ang'eyo ni ka ombulu no mane gima wanyalo lobby go kata at ward level, at the national level, to at the same time mano be gima wanyalo sirogo baba. Sino wach mar ka ombulu gi nero maginyalo manyo godo thuolo margi e kom nero ma piny kaeri e ward mawa kata mane kom nero mar bedo MCA kachiel koda gi kom bedo mjumbe kachiel to koda ka giketo mulora dingo mono bedi ker bara biche sigana mar piny Kenya kamano pacha mano paro mar nyadendi Eunice
kom mar market Milimani kaka bedo MCA mare live kada chiel kachiel tipo ni ri Lolwe TV chenro mari mar kuku mar wache. Nyadendi Eunice kawalose jogi komatiere koda gi chwech mar ng'ol kachiel koda gi kawo kura. Ang'eni se kwana mamoko to bende nitiere midhiero mamoko bende mako jogi komatiere koda gi ng'ol seche gi kima dhano kawo kura. Achiel kuom midhiero ma makogi iyudo ka nitiere Asians mantiere be gi ng'ol to iyudo ni e community waka seche moko wiwa wil kodgi to gin Kenyan citizen koro ing'eni pile pile wiwa wil kodgi koro mae gima be step mana kawo mondo mi ang'eni to gin be gisekawo ombulu be gisekawo ombulu kendo iyudo ka most of them gin gi iluongo ni ng'ol moro ma ahinya cha koro en mana ni most of the time gin e udi but again information no be gionge go koro kana wuoyo gachiel to wacho ni kowuok oko to ng'ato biro ng'iye kaka ng'ama nigi pesa nikech rangine koro mana mamiyo seche moko ok gitim ang'owa ok giwuogi nikech ng'ato ng'iyo rangine no to wacho ni mae to en mana ng'ama nigi pesa but gi contribute to kura maka emomiyo kura masani kata mana jogo mantiere gi severe disability ma government konyo sana wach mar social protection miluongo ni cash transfer. Iyudo ni gin jogo masani nyaka waimiza mondo giwuogi mondo gikaw ombulu nikech inyalo wuok ni dhi kaw ombulu to kanye ma konyruok ni be chako ae iwacho ni mae janyuol ni nyathine ni dwaro kata mana surgery ma walinki up gi organizations manyalo konyi e yo moro kamoro. Koro emomiyo watemo nyiso this community health volunteers ni watimo mapping mag udigi as much as wa facilitate gi mondo gidhi gikaw kura but wabiro hakikisha be ni gitimo ang'owa gigo kura nikech kura ka kura en gima count ok wanyalo wacho ni magi tin magi ng'eny mondo wang'e ni to jok modak e community wage gin jomage. Ombulu kombulu en manero manitiere koda gi duon kendo nyako ng'eni jok modak kodwa to gin jomage. Madam Eunice nyako go kodi mbaka ni to un ji adi jogi kumantiere koda ka gi ng'ol e Kisumu County mangima kongo godo kwano mar nationally nyako go kwano bende to ward mar market Milimani niri unyalo bedo ji adi midhiero mubedo godo seche ma umanyo kombe gi kimag tela ng'ombe imanyo ko mar market Milimani ka achiel to koda ka gi mine to koda statistics wacho ni ka ng'ama miyo chung kodi e debe to nyaka ilo tang'o miyo seche ma un wegi kuchung' e debe to kendo un wegi ugoru kendo kizungu penjo ni to is a woman an enemy of another woman live chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. I think this one's cut across. Achiel kachiel chenro mari mar kuku mar wach Otieno ma kawuono ni wendo na en nyadendi Eunice Atieno to nikech en Wednesday ladies night nyaka go mbaka weche gi kubene mag telo ka achiel kod joge koma mine e tip achiel kende Lolwe TV igni 10 kod wiye ka watime kama nikech wan watimo fwambo nero magolo Kenya ka sudo Kenya mbele nyinga en Haron Otieno. Jadidi ni sawe seche mana awacho ni da penji weche gi kimag jok man kod chwech mar ng'ol ka achiel kod weche gi kimag yiero bine no ka thuolo maru nitiere kado se ka thuolo maru thuolo nitie kabisa nikech kirango chik mar Kenya mano constitution wa wacho ni ber mondo jogo mantiere gi ng'ol be oyud elective position. Yes. To oken ni ng'ol ni but in manigi ng'ol in ng'ama nyalo tayo oganda no koro ng'ata oyiene mondo tim ang'owa mondo chung whether in ng'ama mama in ng'ama baba in ng'ama nigi ng'ol
mano ratironi mondo mi itim ang'owa ichung. Ok ing'iye ni koro ng'ama ong'ol ni koro in okwedi. In be kidwaro komno to kendo iwinjo ka gima inyalo tayo ogandano. En ratiro mari mondo iwuog very strongly mondo itim ang'owa iwach ne oganda ni gini amanyo mondo asir baba to gini an capable anyalo tiyo kaluwore gi experience man go e kuonde mopogore opogore. Bende nitiere gik moko ma samoro timore ni un kende kaka joma nitiere kod ng'ol molo ndalo siasa nieri, kata samoro idhi kamoro to nitiere pesa moro ma idwano chul to un iweyo mondo mi kik uchul, kata pek moro ma unwege ma ukale kaka joma ni kod ng'ol kende. Ber mane kata rach mane ma samoro timore ni un kende to ok timore ne ng'at machielo kendo? Adwa wacho ni e community iyudo ni gik ma timorenwa gin gigo ma maybe seche moko ji timo e kia, but obiro kaka abaria, obiro kaka baria. Iyudo ka koro ogeng'oni mondo mi ichop kama nonego be ni timo ang'owa ichope. Achiel kuom gik ma geng'onwa en iyudo kaka gik machalo kata kaka kuonde ma platforms ma inyalo chunye in be mondo jopiny oneni mondo itim ang'owa iwuo kodgi. Koro yudo ni maybe kuonde ainago koketgi tiyudo ka in kama kanyo koro kinyal tim ang'owa ok inyal chope kaka in ng'ama nigi ng'ol maneno. To nitiere type of ng'ol moko ma maybe ng'ato ok winji. Iyudo ni samoro entiere crowd no, but mondo ing'ini crowd ka ng'ato wuoyo mondo mi iyud kata an interpreter manyalo loko ni gigo piyo piyo bedo abaria. But in terms of party, kaka an ja party mar ODM, tiyudo ni nitiere gigo mang'eny ma party temo ga ng'iyo ka oluwore gi jogo matimo ang'owa mantie gi ng'ol, kata in terms of distribution, ere kaka jogo mantiere gi ng'ol be bede iwa, ere kaka gin be gi participate actively e kuonde ma watimo ang'owa wamiyo maka giseneno ka intiere gi potential kaka any person tiyudo ka imiyi mstari au baguliwi. Betigi mwana mara tunesega mi mondo meeting kaka ng'at man kod ng'ol. An kaka ng'at mantiere gi ng'ol, nitiere post ma kaka e party kaka ODM Disability League nitiere jotelo ma otelo nwa e disability. At the same time an kaka Eunice antiere at the ward level an achiel kuom jogo ma members mag party mabende motel rejo moko koso mana ma jokanyo no. Koro nitiere a lot of opportunities mang'eny ma iyudo ni party otimo ang'owa omiyo wa mondo wambe wa participate kaka ng'ata within that setup. Tigi moro ma ng'ato nosenyisi kata motimo ni katudore koda ka gichwech mar ng'ol kod dwaro magi mag siasa miyo kimako malet mikone mane gima ng'anyo nyisa koso podi kora to pokaneno unless maybe onyalo biro e siasa nikech gima seng'eyo ni ka issues mag disability nitie to ing'eni terms mitiyogo kata kaka tang' iluongo ng'at mantiere gi ng'ol ji tetete puonjore. Koro gin gik manyaka wapuonjre community wa mondo wabed as per level achiel. Iyudo kata ka maybe ng'ato wacho ni magi jok modak gi ng'ol to jogo mantie gi ng'ol biro wacho ni wan ok wadak gang'o, ok wadak gi ng'ol, wana jogo mantiere gang'o mantiere gi ng'ol. Koro ti pogruok ng'ama odak gi ng'ol kod ng'ama nigi ng'ol. Ng'ama nigi ng'ol. Koro gin gik ma pile as a community onego beni wapuonjore ma ok ni wakao offenses. Yes. But at the same time nitiere jok ma kaka koro ana biro kadwaro kom market Milimani. Yes. Ing'eni ka ng'ato wacho ni en obiro yudo nomination koko yudo elective, ko wache ko neno ni nomination en a lesser post. Yes. To mano nyiso ni mano discrimination. But ko wache ko dire gi teko mang'eny ni ayuno ni to waneno ka gima market Milimani kae ene moromo ene monyalo telonwa. Yes. Koro wadhiri adhira
to kochopo kare bing ni od baba kae onge alesa person. Ko wadire kama moko yudo gimodwaro cha. To kata dia kata state house obed jaluok sende nikech luoko sende koro bro bedo machineries mantie ma odewo jogo mantie gi ng'ol. Mano koro wache maber. But konene ni in wechung nikech jogo ma onge gi ng'ol emodhi oyud kom maduong' cha. To in to kaka ng'ama nitie gi disability in beda kanyo in wabiro ng'iyo wach ni bang'e. Mane kakoro gi wache marach. Ahero thuon mari tera e penjo ni to ang'o miwuok mar manyo market Milimani. Nikech market Milimani wang'eyo en sani urito koda ka migosi Seth Kanga. En achiel kuom miwuok do bende mathuon chutho. Iwe tiji manitie ma samone miyo Sara. Dieri mane ma in go ne dhiro komne. Wachak gi omiyo ichung'. Gimomiyo achung' en interact gi community mar market Milimani to aerogi. To kendo ayudo ka market Milimani gin jogo ma kitelo negi to ginyalo siri motegno nikech paro madin go gin paro maler. Koro gin jogo manyalo miyo tiji bedo mayot kaponi imiyogi that opportunity mondo gimbe gigol pachgi e gik midwa timo midwaro timo. At the same time ng'enygi gin joma ng'eyo to kendo ang'eyo gi nyinggi. Koro feel ni wanyalo tiyo maber. To kendo kang'iyo to kendo ging'iya kaka ng'ama nigi ng'ol. Nikech kata ka wuotho to sometimes anyiso gi ni sirikal owacho ni ukony jok machalo koda. To ginyise ni ayuno. In ok wati mang'o ok waketi e list no. Iwinjo? Nitie kata joma maonge gi ng'ol but wanyalo konyogi. Ino kwaketi e list no. Ino kwakonyi. Ine monegi konywa. Ora feel ni kare giseneno gima government dwaro ni wabede inclusive setup. Ginyalo kwaya, ambe anyalo kwayogi. Koro agenda mari mar market Milimani en ang'o? Ang'o mowuon ma market Milimani neni kawuono ni eri. Kuni oyo anto ayuna mamiyo kucha ni eri nikech dhi loso na magi ma. Gigo ma watimo onego beni contribute at world level, onego contribute to the national level. Mane ka wan gi growth. E market Milimani wadwa ni wa address poverty. Poverty ni dhier en gimo makowa. Makata king'iyo maber tiyudo ni ng'eny mine market Milimani kanyo gibiro gi nyithindegi e tich. To iyudo kata ni ng'ato to weyo nyathine kamoro ma onge ng'ama weyo ni mondo ng'ine nyathine no nikech yor yuto. Koro yor yuto ni ema baba wacho ni pesa mfukoni. Pesa mfukoni bro timore mana kaponi jogo ma ok nigi yuto moro to inyalo migi mano social protection. To jogo mantiere gi yuto moro matin an kaka Eunice adwaro ni mondo gi cultivate gimoro miluongo ni saving culture. Be inyalo kano matin tichamo matin. Koro machiek kungo en gimi dipuonjo joma market Milimani. Yes. Mar ariyo. Mar ariyo aneno awacho ni gi weche nyithindo. Ere kaka nyithindwa gi inyalo ng'igi nikech ing'eyo kaka composition mar mata en kama nyithindo be matindo mondo bede area no. To nyiso ni nyithindwa gi education margi bro bedo impaired with. To mano is a contributing factor. Third, and health. Iyudo ni market Milimani kae since ng'enywa wadak ni kawayudo to watere dhogwa. Koro kata ng'ato tuo to kowuok mondo dhi hospital. Koro iyudo ka tuo mano nego beni ochakore matin cha. Onyare to bedo maduong'. Ere kaka wanyalo lobby mondo giyud kata mana once in a month mondo giyud ga ka thieth biro negi machiegni kama gintiere. Achungo tiko mar ODM kendo kanya manyonora emokawuoge. Santiere dwaro mar mondo mi otim consensus kata gomba kan jok mochung' ko kwai ni ayuno we kik mondo mi dhiyo. Inyalo yie? Ing'eni partiwa kise donjo ot. Yes. Tayudo ka nitie ng'ama nigi mbi moinga. En jukumu na mondo mi asire. Mondo wati together. Yes. Okonego beni akae laka. Ni ane manyaka timang'owa, ane manyaka yiera. Ka ane mani gimbi, yes, tayombo,
to mano sawa. To kaneno ka ng'ato ema nigi mbi, to tija maduong' en mondo mi asapote mondo kata kura mane wamanyogi ochope debe. Mondo bago timang'owa oyud kura gi, yembe oyud ang'owa oyud kura gi. Anene mondo mi thuolo mondo mi kwa ombulu ne jo market Milimani man neno Lolwe TV kawuono ne gotieno. Lakini kapok wachopo kar kanyo ero. Seconds per adek. King'yo kamera ne tir. Ang'o gini ma japiny maneni sani kik odio wachnu ndalo mosero ombulu to jochung' weche bende gik ma terminologies moko ne kare gi ng'at mantiere koda gi ng'ol mako wacho to samoro dhi ketho ratiro mar ng'ama ni kod ng'ol kata jok mochung' kod bende. King'yo kamera ne tir. Okay, gima aneno ni ji kik tim, kik ginenwa ka ng'ama yani orem. Kik inena kaka lesser person. Nikech inena kaka ng'ato mora mora. Koro in gimi chiko iti ni to mae en ng'ama nyalo telona koso ok nyal telona. But kik inena ni te penjri mana ni to ng'ama nigi ng'ol ni be watero. Koro a lesser person no ema okadwar. 30 seconds rumo. Mheshimiwa ni kamera ni reteri mondo mi kwa jo market Milimani kura mari sani madam denomination kachiel kod weche mag ombulu to kod mbele gibi chung kodi. King'yo kamera ne tir. Okay, an kaka Eunice daher mondo mi jo market Milimani o supporta mondo wati map wati mondo wager county wa to gima watime county wa o participate to national level mondo ngima wa olokre mondo wang'e ni to ere kaka wanyalo dak gi jowa te maonge akweda mora mora mondo ji tetete ochop kamora achiel. Wadagi jowa kamora chiel monga kwede kata chiel ana wuon kaka Haron apuonjera mathoth ahinya twak mano ne godo kod nyadidi Eunice Atieno mabende manyo market Milimani en dwaro mar jopiny mar mondo mi mulura mondo dingo bede komlero mar ker kata kamano ok nyal timore ka ino kiwuok oko midhi ng'ado kura kendo kaw kura no ma idhi ma igo. Jomong'eyo wacho ni kura kapono ni kuo mar kura ni gatiere quote and quote to kara kuonero ikwalo mana sama ikaw ID to kod seche midhi ng'ado kura chande aso gi sechege koma igoye. Ata mwachi nang'ono ni sechege kema nyaka una ni namba maru odhi malo mondo bed gadiri ne odhi kaw piny. Achope giko machielo mar chako doga time kendo chieng' machielo. Nyinga en Haron Otieno. Mheshimiwa kamana nyaka ulo thuolo mondo bibi chielo ni eri kachielo kod gi senior producer mar head of technical Migoi Suzeru Babela bende no mi chenro obedo karo. Chako doga time chieng' machielo oriti an Haron Otieno wuok kiny mondo mi dhi kaw ombulu kapo ni pok kaw ombulu mari nikech ombulu Raja muomore. Seche mag kuyo ber ka in kod siro.